Jodak ma Kisumu kotane gi jaod gavana ma Kisumu Dorothy Nyong'o owuok oko mar hingo odiochieng' hera yore mopogore opogore. Dorothy Nyong'o ji oganda mondo mi oland hera seche duto ka bende okawo thuolono mar kwayo oganda owuog oko okwed wach mar nek mar nyidendi ma osebedo kadhi mbele pacho kae kaka yorno mar nyiso hera magadiera. Jopiny manowuok oko mar nyiewo mich kod maua ne joheragi to yango ni gani weche hingo odiochieng' hera nitiere kod midhiero kaluwore gi nengo ma oidho kaluwore kod ochumi ma bende oridore e pacho kae. I just want to call upon the population of Kisumu, especially the young people, to remember that love is not all about romance, and there is filial love as well. There's love from parents, there's love from siblings, there's love from God and to God, and to remember that love is very important. The spate of femicide is very, very unfortunate, and we want to call upon the authorities to take charge and take care of the security of our young women. Mano be wakwayo ni mondo ji otimango ni mondo wabed gi hera kendo waherre kawuono. To mano kende wach montie from Kisumu County. Happy Valentines. Abiro kawuono kame use flower ma ogenga Gidinga Street. Ng'iyo ne jaherana miluongo ni Ruth oko flower. Odiochieng' ma kawuono kwa compare gi Valentine ma 2023 waneno changamoto matin e price. Kech iga mokalo nwayudo gi at affordable price, but kawuono wayudo ka bechgi beto suit. Last year sales ne ber kendo wero ne yot, but gi kawuono wero ne tek. Nwawaro maua banja achiel at 650. Mawan koro nwauso ne customers wa at 50 shillings. Challenge wagi customer nikech customers nong'iyo gi 30 shillings, then sani no shoot gi 50 bob. Koro kingiso customer to yudo ni tek, but pod gichopo mana hera no.